Jogi duto mana Ramogi TV. Machiegni kendo janeno Jalup gavana ma Kisii Dr. Richard Monda othegore wi weche maliekore no ja mibadhi kowacho ni paro mar chik mar gwe oko mar apisi nopedhi od bura ma Kisii ok dhi nyago lemo. Monda mane loso gi jofwambo e boma ma Kisii e okang' mokwongo nyaka paro mar chik ma thiche oko nopedhi od burano owacho ni ene jalup gavana kendo onge kama odhiye machiegni ni. Monda bendo wuoro gimomiyo nyaka sani pok ondikne ayanga kod od bura mondo mi oduok penjo wi mibadhi, tiyo marach kod apise kod dhi ataro mar chik kaka liekore. I've never been labeled with attack. I've never had attack of corruption in my life. It is only this time that is coming into my history. Corruption. I have sufficient answers, and it is the responsibility of the holders of this motion to ensure they have a case to prosecute. Nothing will stop me. I'm a leader in my own right. I did not come here as deputy governor as a beggar. Let everybody understand. And you believe I'll come to the county and become incompetent? I'll come to these offices and become abusive to the office I'm holding? Let's be serious with what we tell the people. Tendro were mag mbalariany duto mayudore kachung' bura ma Kisumu Central koro wuok oko kendo golo pachgi e yore mag tiego kata